e tok ot gi kocha, e ot gi kocha, jonyuol temo konyo nyithindo kuom miyo gi otese matindo tindo ma wane waluongo ka wane university ni mwa Kenya kata mana pambana. To ok atem chayo jo Bihar. Gima adwa temo nyiso ni kata e Kenya ka e pinje mag Afrika kata piny duto, gima timore Bihar ni e gima watimo kata kawuono watime. En ni wadich gi somo namba achiel mwaketo nyime mogik en penj ma nyithindo timo, masewacho kaendi nyadinuoya ni wayie ni mondo waneg ng'ato to nyathi okal penj. Wanyalo timo gimoro amora mantiere e power ma wan go. To kaluwore gi kaka jalony jatend migawo mar penj owacho e picha maneno ka nyathi manyako okelo cha, owacho ni nitie penj diriyo. Nitie penj miluongo ni summative assessment ma itimo sani ni, ma en mana atamalo 60. To nitiere mosebedo katimore e grade 4, 5, 7 ga 8 moseloso ne nyithindo gi atamalo 40. Koro wuon gimonego bed ni timore gimoro maneno kacha bende manyalo bam gi jopiny. Sama principal secretary mar education wacho wach penj ni, to nitie dhok mowuoyo go, apani uwinje. En owacho wach mar exam. Wasewuoyo wach exam kae nyadinuoya. To gini onego bed ni waluonge gi nyinge maratiro, ok ma waparo e wiwa, nikech ing'eni kochope migawo mar principal secretary kanyo ene ma ji luwe. To ka dhoge opusore kendo opusore moloyo dichiel ni maendi en examination, ma ok en examination. Gima nyithindo timo e KJSEA kaka Otieno biro wacho ni en summative assessment. To gino onego bed ni wadefine ne jopiny maler mondo mi jonyuol ong'e ni gini ok idhne tado mondo kony ne nyathi. Wanyisi ni pogruok en ang'o kopogore gi penj gi assessment. Assessment nang'o to penj nang'o, nikech mano ji omiyo godo. Mano e gima onego bed ni wawacho sani. To adwa konyo piyo piyo mondo osiepena mamoko gibe owuoye. Ang'eyo ni penj moseti ni osete ka nyithindo to ng'e gima gitimo. Ng'ama okia gima nyithindo timo kaendi modong' oko en janyuol ma pod paro ni penj ni itime mar tho gi kuo, ni ka nyathini nyaka kal penj eka ang' odonj alliance. Gima nomiyo change system mar education kowuok e 844 mondo bi e CBE en ni penj ni nenego wa. Koro an drama ma osaround penj ka ok oberna gi pacha ni penj idhi yaw gi minister, idhi yawe gi principal secretary, idho ndege, koro bedo drama. Penj en oduoko penj achiel. Penj achiel ma penj ni duoko en niya: bende nyithindwa opuonjore gik mane wadwaro ni mondo gipuonjre? Emomiyo item ka item bedo analyzed. Wang'eyo ni nyithindo gi opuonjore reproduction maber, nyithindo gi opuonjore gini maber, mondo mi wachan ne nyithindo mabiro next year. Ok en mar rwako nyithindo e skunde maber gi skunde maricho. Mano e wach ma adwa chako go. Erokamano ahinya. Kenny Hesbon nikech koro winjo ka koro Jojo chaka wacho to osekwalo nwa ng'wech mondo kotende kaka penj osebedi kata mana kitaye